nyalo mar keto mwandu e kembego. To mano nyisi ni joma osekawo gigo nyalo mana kawo ting' mar tayogi mondo ng'e to gidhi chopo kodgi kuma nade. Mak mana ni nyaka to nonro bedie motegno mar mondo mi kik ji ring oko. Thuolo mag tije nyaka dhi riti nikech ng'e ni achiel kuom singo manitie en ni koro winjore bed ni gidhi timo nonro margi mar ng'eyo ni to ne en gi ji kambi nigi ji adi, mano ndike gin ji manade, mano ndike yo mongirore, mano ndike yor kojolo, joma ne nitiere kod orak mar tero niang' kamano. Koro gikone wanyuol thuolo mag tije, joma ne somo gi niang', joma ne nyalo timo achiel adek mag dongruok mag nikech niang' ochako duoge kama ne gintiere no. To wach machielo mantie kod pek en ni counties mag okete mahino e jiwo sekta mar purni e yo moro ma bende jopiny nyalo bedo ni nitiere kod ng'eyo ni to kata ka an kabedo kama to an gi lopa moro, anyalo gone ng'a simu mar mondo mi apenje to lopa ma antiere ka Bondo kaini miyo mare chalo nade, osepime ne rang'iny mane. Ujore bed ni rekod nitiere manyiso ni kidhi Kutie Nditi kata mana gwenge ma otenore korgi Fred kucho, to ujore bed ni county margi kata county ma Homa Bay osebedo kod yo magi nyalo ng'eyo go ni lo manie area ni en onyalo chiego gima kama. Kaka neno ne gitimo gi Rose Flower. Koro mago gin gik masani jopiny dwaro. To apani mago ka gitimo kamano to nyalo bedo maber. To kapo ni nitiere osuru michoko bende to ne ber ma osuru ni nyalo kele. Kapo ni area ni en kama igole rabuon to rabuon ne ochomo factory kata ka en geto nganya moro ma Migori cha, to yo ma rabuon ne luwo kodhi koduogo gi jo rabuon machulo osuru kate yorgi ni ses miwinyi ng'ado go olosi e ndara ni kata kobuge kata inyalo buge. Mondo mone dongruok makoro kata gikone kapo ni ng'ato dwaro biro donjore e kambi rabuon kinyne to ji nyalo wacho ni kambi ni county osebedo katayo ok unyal mae ratiro duto ma entiere godo. Koro apani keta mahino e sekta no nyalo biro konyo jopiny mondo mi ging'e ni to en yo machielo manade minyalo ber godo sekta ni mopogore kata ma kod niang'. Erokamano. Wateme anena kuom thuolo mar higni 30 ni to kapod wangima ni to bino pogore seche mano en e lut sirikal to wach maduong' ahinya senior en wach mar importation ban mar sukari. Kik bed ni nikech nitiere moko kuom joket mwanduge ma weche moko chien kacha no osemenyo ni giwaro sukari oko mar piny Kenya kosemigi license gi ministry mar agriculture. Yes. To gi import to gi repackage gi their own brands. Mano to timore nikech ich lach mar ji manie sirikal. Maling broko ni samoro omi ni dwa import metric ton loaf mea. To ng'ama nie sirikal moro kone ni mondi yud otikone adwa ni iketna kanyo metric ton 20,000 moko mamaga. Koro ing'eni bende kidwa kelo ne ng'ato otikone